chalo kamagi. Moko bende nyalo bedo jogo ma ineno ka nitiere alwora mari to be isebedo gi gombo mar chako chenro machalo kamagi. Bende nyalo bedo moko mitimo kata e mbui, ok ochuno nyaka ichak wuoth achiel ariyo adek kiwuok kichomo chiro kumoro kata gigo minyalo bedo kacha. Wawinjane sigand Marion Stechi osebedo nade higni 4 mibedo ka intiere Moi Ikeses Eldoret, ochalo nade thuolo gi duto kotenore gi somo kod tich? Clefa Santo to kanya riambo classes ne nega to Ngima wagone Nyasaye erokamano kawuono. Classes ne nega to Moi mostly one ga full time students, waonge ga part time students, except Nairobi campus. To koro kana somo kono chakre first year nabedo jatend jopuonjre school, to gino nomiyo wanga oyawore ahinya nikech koro nan gi wider perspective mar ng'eyo kaka ngima dhi. To gini nokonya nikech na level myself to a different perspective of social life mar tiyo gi organizations. Koro nan gi opportunities mag tiyo gi organizations ma opogore e women's right to be specific. To gini no konya level up with leadership manan go e school. To kanyalo wacho ni classes be nakoso mang'eny anyway, first year gi second year, yes, kaluwore gi tich, lakini natemo monda balance gite. Seche moko na travel in and out of the country nikech what making policies ma watiyo go sana. Yani mani first year tinigi passport. First na bedo jatend jopuonjre kane first year. So that means in my 4 years abedo ng'at ma nigi status e school. Okanya riambo. To gino no konya ahinya nikech no ya wanga to achako tiyo gi organizations mopogore, community based organizations gi NGOs, gi international organizations. Emano miyo seche moko adhi in and out of the country making policies for girls, mag nyiri gi mine. To somo to ne nyaka som nikech gima natimo atimo education English literature. To kidil gi women's rights be nyaki som nikech boke nyabukore ni wacha gik maonge e media, policy making tables. Koro ne nyaka som. Koro nasoma set books kata ka ndege asomo tafuya. Asomo tafuyo. Koro gino nokonya. Koro kamano kaka natiyo school. Nyokoro Ramogi Jwang, kalure gi sigana ma jopuonjre ma ntiere godo ka gi jopuonjre machon, roere man go e studio kinyi ma kawuono, gilerona sigana gi kendo inyalo yudo kata yangore ni tije minya bedo kata kitimo mano ka itimo mag lwedo, nitiere moko yudo ariyo adek, moko minya bedo kitiyo kod kembe mamoko kama nitiere to mi thuolo mar somo. En ang'o madhiri mondo mi idhi manye tije machalo kamagi? Wawinyane koa kuom Andrew Ondego korka kori magi gin thuolo ma oganda wacho gani kiyudo mar somo, iyudo thuolo mar somo ni bedi karka mondo idhi many tich, manyo tich kalure gi chudo mag omenda mag somo kata school fee manya bedo kacha ni manyo. To kinde ma inya yudo ni janyuol nyalo chiwo ni gigi duto to pod iwuog idhi many tich, en ang'o madhiro ga ng'ato mondo mi ochaki? Mana korka kori nyalo konowa kinde ma ukinyi kaka pok ichako dhi e klasi ma godhiambo, iwinjo kanyo ni sa ochopo mano mar dhi e klas. Discipline gi tiyo gi sa e yo makare biro e yo machal nade kinde ma isomo to itiyo? Okay, mokwongo nyalo wacho ni nitiere thoro mag weche madirom 4 manye diod ni nyalo miyo ng'ato koso timo tije mabathe kata side hustle ka osomo. Mokwongo kapo ni japuonjre ma yudo weche mag scholarships, ibiro yudo ni oneno ni giko mar odiochieng' odhi yudo sir moko mag omenda ma onyalo tiyo godo e yore achiel ariyo. Mar ariyo yudo ni en weche mag help kata hola mag weche somo kata student loan. Yudo ni thothgi ka nitiere japuonjre ma yudo magi to bobi bedo gi siso kata gombo mar mon mi otim tije mabathe. Kasto mar adek en japuonjre mawuok e anyuola monyalo e weche mag pesa, nikech ong'e ni giko odiochieng' to biro yudo ng'atno endo ma oro ne pocket money gik makamago. Kasto ng'at mar 4 en ng'at ma yawa ni kode, en ng'at ma piny ok ochuno, lakini kapo ni onge categories 4 gi to biro chuni. Koro an bedo ni nakoso bede categories 4 gi
ema nomiyo na bedo gi gombo mar mondo mi achak tije ga owuon. Mokwongo mondo mi achul school fee. Anyalo paro kana join janyuol nochulo na school fee mokwongo. Ma kano nyisa ni mana chulo ni achula mar gwedhi godo mondo mi donje school. Modong to koro idhi mondo mi many kendi kaka idhi somo. Koro mane gima nochuna mondo mi nasom at the same time mondo amany tije mabathe mana nyalo timo. Kamoting'o weche go mag timo voice overs, natimo ne school actually, ma nabedo the official voice over artist mar school manasome. Natimo project ne nyithindo projects mopogore opogore to na charge. Koro yudo kata ni katimo voice over ne project achiel akaw kata sing 4,000 3,000 na nyathi ka nyathi. Koro ne en gima miyaga pesa. Because at the same time bende naduoga donje weche mag I'm very passionate kata an ga gi gombo mag weche wer. Koro andiko ne ga jomoko wendegi. Koro andiko to gi chula. Kasto machielo bende school wantiere gi students who are very lazy. I'm sorry to use that. Like on gine kite kategori mar ang'wen mar jok ma yawane kode ka. Piny ok ochunogi. Koro inyalo timo negi projects magi to gimi gimoro matin. Koro bedo ni ne ntiere gi gombo mar mondo mi ambe ka ntiere school chulo bills maga, anyalo chulo rent maga. Mane gima nodhira mondo mi achak timo tije mabathe. Yes. Wach ni gibiro e yore ma opogore mana ka winjo gi kar kanya koro Ramogi jwang' winjo gino ma inyalo timo e yo mayot bende ma nyalo bedo kanyo mondo mi idhi ane nyime e chenro ma opogore mondo mi chak chenro ma kamae koro kori Faith Melvin uso dera ni ntiere mabuyu gik mopogore mantiere kar ka nipogo sani e kinde machal nade nikech wacho ni kata wacho ni ero school ni ntiere gi thuolo mar bedo gi class achiel e odiochieng' tiyudo thuolo mar timo ohala mamoko bende kama intiere kar kanyo en saa mathoth ahinya ma intiere godo e lweti kaka irango ni tiyo kode makare mondo mi iyud yuto e yo makare to kiseyudo yuto ni en yuto mar kochopo weekend tichomo klabu kosiwuok idonjo town idhi bayo kosidhi time yo machal nade en ang'o mane dhiri mondo mi idonje tije mang'eny wach mar hotel ntiere kar ka gi mamoko bende ma itimo e school. Mokwongo kapok wadhi mbele, just to clarify, classes of gin like achiel in a day. Niyudo ka maybe in a semester katimo like units auchiel. Katimo units auchiel, Monday to Wednesday mano packed. Koro Thursday gi Friday ema inyalo bedo lucky chieng' moro in gi class chieng' moro ionge go kata ariyo modong' go gibedo distributed iyo Thursday gi Friday. Koro gima ni dhira an kaka Atieno manyo side hustle, oluongo gini side hustle. Isomo titiyo. An gima no dhira an mamawa japuonj. Tung'e kaka corona nobiro, skunde nolor. Koro mamawa ne onge another source of income. Koro kat en japuonj to be otimoga weche mag saloon, she's a saloonist. Koro king'iya maber kanyo, usebet kode 1 year dala. Usebedo ku survive gi pesa moyudo kama otie kaka saloonist no. In be on this other side ineno ka koro in nyako maduong' isechopo 20 years kanyo to in nyaka gi oweteni moko dala. Koro an burden no ok nadwa burden mamawa. Ok nadwa ni an be achopo Nairobi anyise ni aonge gimae to brother na maluwa be ne dhie form 1. Koro ing'eni brother na to ok inyal kete in a category makoro expect ni oelewa ni nitie corona, nitie lockdown, koro konyal dhi school. Koro an nawe mamwa mondo nyagre gitero brother na school to an abed Nairobi ka survive kia nikech kama wachopeni kaka Jeno wacho. Wan joma dongo and there is no turning back on that. Wan joma dongo to onge chieng' ma wabro duogo mondo wabed joma tindo. Koro the urge to live the joma dongo that we claim to be ndio tuseme no pusha. Nikech as a firstborn
ki bet gi firstborn jowete gi ng'eni giwacho kaka firstborns are responsible gi makamago. Koro ng'eni I don't know, anyalo wacho ni en positive peer pressure. Opushi mondo in be kaka firstborn ibed ng'ama responsible. To koro an ng'eni fee wa ma UON be ndalo no ok no ng'eny kasani. Koro nawacha ni fee na mok ng'eny ni an be anyalo chip in mondo akonyane mama wa kamoro. To second year gi third year na chip in a very good way. Tingeni the good thing gi UON kata ki yudo 1000 ni moro iora ora e pay bill mar M-Pesa to di reflect mani isechulo gimoro ka ne en 26 dong koro idong gi 25 koro at the end of it kata ki yudo 1000 di bich ngeni mano 5000 to pesa to en pesa. In fact ngima masani every shilling counts. Uneno ka as days go by iwinjo ka ng'ato wacho ni dollar now selling at 162 165 and jo Kenya complain. Koro kata ka en 160 kata ka en 159 every shilling count. Koro anana ni we anyagra kaka nyalo mondo at the end of it anadonjo UON gi one motive. Anadonjo ka wacho ni at the end of 4 years ado wuok gi first class. To first class nani be adwa wuok ka okan just a book oriented person. Ingeni nitie somo ma you are just knowledgeable gi books to nitie ingeni kidonjo kamoro kidonjo kamoro kaka koro sani wan Ramogi TV kaini dong wakelo impact moro to wakelo impact moro ma positive. Koro kaka an japuonjre kaka nadonjo University of Nairobi nan gi motive moro nan gi goal moro ma awacho ni at the end of the 4 years nyakata wuog kae come a better person than the way I came. So I can testify ni awuok UON ka an a better person. Ok na yudo first class but I am a better person. Na miss first class gi some 1 point which is so painful but according to me that was my best. To poka give up poda somo aseduogo school poda somo and at the end of the day poda bro chopo kama dwaro kamano. Yeah. Agonero kamano nya Faith Melvin kum sigandi bene milero no yo makare. Sigana gi duto wadaka wage kumora chiel ngini anga dir Jane adhiambo ma KU Andrew Ndego japuonjre machon ma Kenya Institute of Mass Communication mabende jafuambo kachel kodaka Marion Stechi wada winjo uduto nyaka welo ma poko donjo karka achiel mabende gintiere mane studio karka waikre mondo mi gere rekodwa ikindegi ang'eni anga ka oyueyo machuok ka waduogo kae wantiere gi welo wantiere kae kod Anthony mabende dibedo kodwa ka achiel kod Emmanuel mabende di donjo ka mago jopuonjre ma Kenyatta University wadane mondo wawinje duon gi bende ohala magitimo gipuro koso gi nyiewo lope kure magigede kae na diri mar wach jopuonjre na somo bende nya timo gigi duto siasa cha bende no ohala mitimo koso onyalo kore tich Marion Stechi ng'iya kaka gima ariambo to mane gimo timo e sikul ma otieko koko siasa bag nyithi sikul mowuok oko kata ndeke moidho mana kowuok oko nyakora muge jwang mago mana siasa mag sikul oko ka chal nade bende amoduogo mondo wawinj pat jopiny kama wantiere sa odong dakika achiel romo sang'wen roseromo wakawuoyo masani ka waduogo to ak dhi nyime kik idhi mabor. Baya tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo na namba yako ya simu. Nakusoma. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia fomu za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Kama mmiliki wa matatu, unahitajika na mhudumu wa bima kuwa na njia ya malipo ya kidijitali iliyoidhinishwa ili kuwezesha matatu yako kupata bima. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi.
Your phone ling ling. Your phone ling ling. Big boy, come pick up your phone. Are you not pick up your phone? Your phone going to go to voicemail. Dial *811 *346# to get I will pick your call. AFCON 2023 is here. Kuwa champion na shabiki.com. Pata 10% refund kila siku beti yako ikizama. You will never lose with shabiki.com. Wekelea na shabiki.com. Shabiki.com ina give. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Ikrine sinema mapok ni neno. Kenyono koni. Owinjore kendo disore. Ene ot achiel moting'o tuke mawuok Luo. Wan kod gigi duto. Mitarigo dhako. Amula mana matin. But mule matin no is violence. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chala chai manum. Sukara ore, ngich beno ngich. Mopong kod nyiero. Habari. Siari nyathima wuyudo die siari. Drama. Abo chuonjra kodi nyathini ang'ara chu. Hera. Lokri. Hey, yawa nyathi to nayudo yawa. Tugo ka tugo. En sigana marito mondo onyise. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno, kod saa 4 otieno, mane Ramogi TV. Sadio Mane en jatugo masulwe mar adhula matugo kaka jaloyo ne timno endo mar Saudi Pro League mong'ere kaka Al Nassr to kod tim mar piny Senegal. Laktar ka wawacho ni ngima en mwandu tanto to tieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng'. Omera en ng'iyo mane mwang'iyo go kodi momi iluonga ni ng'ama o. An ori kochakore gi karang'o. Ikrine piny mopong' gi mor, nyiero, gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibiri uri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Mino lep mara en, nengo nanga nenore ni ng'eny ngang. Bedo gi osiepe, gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Azazi, uno ng'ani? Ng'ani tar maka jo Kenya to teng'e to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari, nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari, gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi, mana e Ramogi TV. Koromo ke jong machiegni watie karka mbakoromo dhi nyime en mor mara ni pod nitie karka ke dikete e chenro mar mbakoromo watimo mos ne jogo mok nyal yudo wachiel kachiel kakalo e lendo ka gintiere ot jogo mantiere e weche mag tudruok kokalo e DSTV jogo TV kauntiere kanye ikona kane nyaka sani Signet yudo ayo makare ka intiere Signet ka iwinjo ayo makare kon nyawadu mantiere kacha jogo mantiere Facebook makono wane ok yudo ayo makare timuru kamano Facebook wayudo ayo makare kendo wawinjore kachel koda kabui ma Citizen Digital yudo kacha Ramogi TV kidieno mar live ka ituri kodwa bende YouTube marwa mar Ramogi TV yudo wa achiel kachiel kora muyongo dhi nyime ote mayoro wamedo kawo gi kachiel nasingo ni kana wadhi bedo kae kod welo kendo welo madhi bedo godo ka dhi medo miyo paro mopogore ote ang'abie bang'e ka welo gi osekona paro mopogore magintiere godo kar ka ang'acha kodi Emmanuel Owaja ote gi ang'abie
bang'e ang'e ni ote mar Ruth nyathi Ochieng' ntiere kar kanyo. Ang' warangi mana bang'e ka ang' wantiere kar ka ang' achak kanyo kod Emmanuel Owaja japuonjre ma KU kona sigandi matin kotenore kod weche mag somo kod tich. Mokwongo iulri ne oganda kaeto ikongi ni akanye dalane kanye kos mane mitimo to sigandi en mane. Yes, an iluonga ni Emmanuel Owaja. An koro an jatieko KU to awuok Asembo, Siaya. To KU kanyo asebete kuom higni 4 to higni 4 mabete godo asegoyo siasa, apuro, koro mago e gik matimo mondo omiya adhi mbele. Koro gisani to siasa asetieko nikech KU siasa nitiere time migoye, ae koro time moro to koro weni mondo isom. Koro giseche masomo, apuro, atimo gimiluongo ni agribusiness. Koro agribusiness kanyo wan gi open field to gi mag greenhouses. Koro greenhouse atimo gimiluongo ni hydroponics farming system. Hydroponic farming system ni apidho godo nyanya. Koro nyanya ni ema ause like in a month anyalo go like 1 ton, and 1 ton I sell 1 kg at a price of 60 shillings. That is grade 1 and grade 2. But grade 3 also at 20 shillings. Then open field apidho kitungu to apidho cabbage. Koro cabbage nitie kaka seche moko iuso per head 45 shillings, 30. Then kitungu to 1 kg maybe at 150 to the off-takers. Yes. Erokamano. Mago duto itimo kinde ma pod isomo mana koso kinde mikawo yweyo? Magi te atimo ka adhi school. Koro iyudo ka Monday to Friday an gi classes, but on Saturday and Sunday anyalo wuok adhi e puodho, ang'iyo kaka puodho en nikech puodho kanyo be nitiere jok maketo marito. Koro achiel ariyo adek madware ng'at manie puodho gona simo tanyise ni kanyo ka en kudni machal kamae to yath ma kamae aoro ne pesa to dhi onyiewo yadhno. Then koro yadhno emigoyo ne kudni no. Then mano e greenhouse. Then open field andiko jok moko be ma olo ne gigo pi. To duto te atimo gi kadhi schools nikech iyudo ka seche moko an gi classes 3, then ka class orumo anyalo ringo adhi e puodho ang'e achiel ariyo adek. Erokamano ahinya. Iwinjo kanyo en biro sechiwo thuolo tije ne jok moko. Tony, oyawre kendo machiegni mos oganda, iler ne oganda ni Tony ten ng'ato wuok kanye to gimane motimo e mbalariany ma KU to sigandi kotenore kod Tiyo kaachiel koda ka somo ochal nade, to tich mane ma itimo ma inyalo wacho ni all legal businesses inyalo wacho ka oyieni machiegni? Okay, erokamano ahinya Cleophas. An iluonga ni Tony Odhiambo, ka nying moro mong'ere oko kocha mar siasa giluongo ni Master Tony. Koro Tony awuok Homa Bay kamoro ni Karachuonyo, Thurga Dipo kuome. An Kenyatta University ka an e hika mar 2 atimo an School of Law Arts and Social Sciences, atimo political science or political studies. Gima nyalo wacho atimo in terms of side hustling mopogore gi somo, ago siasa mang'eny, mano okanya pando, mano gima timo. Kasto kichako iwe gi mano, KU wan ga gimoro kaka siasa kamae kotimore, tinong ka the more me support a certain coalition, more win. Tinong ka jomoko mi tax shop, kata jok manigi tax shop go, miu some slots to mondo supply gi duka. Koro for example, wan ga gi a group of 3, ne an nyako moro ilongo ni Vivian wa Kisumu, then gi moro ilongo ni Velma ni enya
Giriama. Koro nyiche wa loso ni wauso gitedo mandas to supply to the tax shop. Koro nyano ka mandas kwadwa kao ngano achiel to wanyewe at 240, then kotede mowuok maber mwause to like something like 700. Koro ne profit wuok iye to inono ko odiochieng' watedo kata ngano 4 to supply. Koro mane gima nyalo wacho ni watimo though nwachake this semester. Sasa to nachako last nini be gima sebedo ka chorona kata fiambe fino cholna dichiel kende kana join. To nyaka ne areno achule kenda. Siasa ni chule nade. Koro kanye morai nikech ng'ato penjre en obedo mana ka en class rep ok ano sedonja siasa owuok oko dhi bedo jatelo e sikul kote ochune jopuonjre mopogore to kata nitie ga osara mimiyo ji koso moko ma ji chago bende siasa opogore nitie jo siasa manie apis gi jo siasa mantiere opposition mar Students Governing Council mago nitie jok manie oko nitie osara mimiyo uwe kaka jotelo manya bedo tich koso en ga mana gombo madonjo kata kusedonjo koka uchako manyo orak moko 2-3 ka uso e lwetu yud pesa itime nade ere kako bedo tije kinde ma usomo tedach kode yo machal nade. Okay, Cleophas, wabedo mana dier to wawacho kaka siasa ringo. Siasa ng'eni luwore gi kaka igoye kendo opogore gi kaka ng'ato benya strategies opogore mag siasa. Koro kaka wan neno kisebire university to ichalo ng'amo bire e open field ma koro chako manyo kende. Koro kibiro kacha chati bede e class nini idwa somo idwa first class then iwuok ka onge gi ng'amo ng'eyi. Iwacho gani okochuno nyaka janyuolni kata wadu more mabede siasa monde kitimri nade ekiyudi kata kibedi iyudri kanya. Idhi penji kiwuok oko idhi dwaro tich tipenji ni ng'ami ng'eyi kata ng'ami ng'eyo oko ka. Koro for example nachako the I can say the Parliament of Kenya National Assembly and the Senate kane 1.1 wadhi we interact with the MPs and the senators, Senator Sifuna, which this time round know me a bursary of 5,000. I appreciate. And then what the office like Babu Owino, what the Mokode as comrades. When you look at there's a group of 3 ka organize to what the KICC Kajacha is on the 20th floor. Jomanyalo di. Koro kwa de kanyo to uwo kwa de matin koneni as we are also aspiring. And we are glad wagombo ni wambe chieng' moro wambo wabedi office makori intieni ka usewe kadipono we koro kwa bedo kanyo uwo matin ya ikone gi mudwaro we are still students koro ikone ni ya wanto gimwa sani wanyalo dwaro okwadwa handouts wando nyalo mana konyo mondo wambo wasom otimre nade wagika koro nyano ka that thing miwa pesa maber sanche moko. Erokamano. Ilere yo makare. Ang'o dugo penje bende ni koro somo to kore somo yo machal nade ka kindego iwuok in KICC office senator une bunge the co-purpose mari mar bedo skul ga bende ichope kare kinde magi bende timo bathe ka ere kaka balance mano duok mana mapiyo sana kapokwa. Okay somo an ng'ama class okalewo mano be momiyo neno ka deko ka an ke class machakore saa 1 nyaka saa 3 adhi class no saa 1 nyaka saa 1:40 then wawuok matena attend class no for a quarter tawe modong koro do nawe modong no but awe kadhi fuatilia gik manotim koro class nyaka mano gima nyaka dhi moka nyaka ta leo. Actually I'm the class rep. Ber erokamano nyilere makare ang'eni ka class reps ng'eny untie donge class reps dutoka untie ka to be usoma yo makare ma utieki nitie jogo maneno wachel kachel kwa lembui mar Ramogi TV wayuda ne ote mare kantiere kar ka Millicent Adhiambo ntiere kaunti ma Kisumu watemo luwe oseikore kanyo gi jok moda twak godo achiel kachel to sani kantiere ote moro amora ma uyudo kar ka muda duoko duoke ane sani ikona Millicent podi to koro sani wakawa ne ote kama gintie ka Ruth Nyathi Ochieng wacho kama jopuonjre masomo to tiyo ok chandrega kata tok tieko somo ngima gi dhi nyime maber shida en mana ka japuonjre kia tiyo gi pesa
penj na ni ere kaka gi balance somo gi puonjo mogik penjo mogik midhiero gi gin mage. Awinjo twak kaka pile kanu moja. Erokamano Nyaruth kuom ote mari. Vitalis Ochieng wuod Gem Karariw. Japuonjre masomo to tiyo ber ok rach mak mana ni ngimagi gidwaga ng'aw malo ahinya. Ero monyiero kago te odagi wacho ni kata giyiere ni ging'awe, wacho ni maka oyudo pesa koro gikone bang' somo otiyo godo marach makoro berne bende onge kata ok gite wacho ni ok gite moko ma aneno kaluwore gi ngima ma gikaloe. Erokamano ahinya. Odhi nyime kwacho ni gikonyoga jogo ma bende ni bang'gi ka gipuonjo mondo kargi odhi kare kendo ber nikech oparo chien moko to wuololo. Wacho ni en nyise nyiewo geche gi lope keto wadgi kata wadgi chandore bende ok obadhe. Wacho ni kata ka en janyuolne bende ok odewo, en oromo. Aya, Injinia Lazaro Kanyambok nigi ote ka wacho ni loch mos na nyirigo wan gi chuo bende mosa ji tewe ubagusi. In fact kawuono ane TWAK ma is encouraging and motivating. Wacho ni diere moro Tiyo University of Nairobi mamlaka flats wacho ni electrical department ang'eyo students mathoth mane timo side hustle club 36 wacho ni Stella Winja kod kuonde moko. Nyiri ma temptations miyo donjo e mtego mar sugar daddies, please bi uwinje motivations. Wacho ni ber ahinya nyaro mabei dala ka kod nyara sembo. Injinia Lazaro Kanyambok ma Kariobangi Nyamaguje. Ote odhi ne nyara sembo kod nyau mabei. Nyo mabei agin ariyo ka. Mage mos Andrew jogo we yoko mondo angi duogi. Christopher Opondo mar Masasia Ligega puoch kuom Ramogi TV. An achiel kuomgi kendo aneno ka ngima yot nikech atiyo kendo part time antiere school but gino dwaro ng'at ma wiye oyawore nikech nyaka atem matek mondo kik aher pesa moloyo rieko. Kokamano arwako mama na Benta Atieno Opondo mar Masasia Ligega kod boda ma Ligega. Erokamano ahinya. Ote mari chopo kayo makare. Wacho ni mage ote mag jogo maneno ka wuok e gwenge mopogore opogore kendo gimedo mana donjo kata ka wadhi nyime kod somo gi. Lydia Otieno wacho ka ni en chenro kendo wacho ni en osiro TWAK. Odhiambo Moses watching from Osiri Nyatike with my lovely grandma Lucy Ochuodho. Erokamano ahinya. Irwake chenro lovely grandma Yudmos Lucy Ochuodho ikaine chenro ka achiel ka achiel. Moko ang' waduogo wasomgi kaka wamedo mana sudo ka. Ng'eni nitiere ote mar Derrick Okomo. Asome sani kapok aduogo ka kendo. Owacho ka ni an Derrick Okomo ka ni Kirinyaga. An achiel kuom ng'at masomo to tiyo. En gima ber ahinya. Nikech isomo king'eyo ber masomo no kelo. Chandruok mar somo ma samoro maka en seche mitime penj nikech wuon tich neno ka gima adhi ketho seche. Gigi timore kendo magi gik moko wanyalo wacho ne dieri kwako oganda mathoth e yor tich kinde magintiere oko. Ote mamoko medorogi ang' waduogo mondo wasomgi to sani akawane pach Jen Adhiambo. Sigandi ni lero nwa yo makare kano chako chenro kendo ikono wakanyo chenro mopogore opogore mantiere ka kitimogi e sikul ka kitimogi oko. Oda wacho ni jok ma daket oda kawuono imiyogi chieng' wuok tich. E chenro gi duto wacho kanyo weche mag somo kod mano mar tich ma kama gino mano dhiri michake kachiel koda ka wach machielo maduong' ma ipenjri kanyo ni classes magiere iselerno kaka ipango gi e yo makare kendo koro penjo maduong' mantiere karka en ni iseyudo pesa ni. Nitie jogo ma koro ng'e ni ja ohala ine school ka status ni lokore kaka mar Marion ma koro kiwuotho e academic highway to
in president, in makori gonyo ji. In ma ofuki, in makori yao kanisa. Ipogo. Ochal nade e kinde go koro isechako tich to joadu mamoko pontiere skul. Kwanza gima nomiyo achak uso en ni seche moko ineno ka nitie gik moko midwa ng'iewo na like EIB ka kwayo janyuol nikech in first born, I'm the first born by the way. Koro miya ni seche moko janyuol nyalo miyi pesa, asto komiyi pesa ni kibalance gi ineno ka pesa ni moro dhi dong', koro kodong' kamae inyalo chame to rum. Koro ko ndo nikech kiko rum inyalo timo niya omed nyuolore, like wifanyie investment. So kitimo kidhi kawo law moro ikawo kata wuoche king'iewe dong' ineno idhi yudo pesa ni cha minges moro kendo. Koro pesa ma komiyi pesa no ibalance go, koro profit modong' ichako timo go gigeni moko. To pesa kiyudo e school ngimani ok nyal change kabisa nikech ko change, what about ka biashara no rumo? Inyalo timo na kiseng'awri malo in koro kata classes ok idhi chulo mana ji timo ni tije. Koro profit no ikano seche moko by the kase uso ga kuna si kwa nini hapo shule ntiega adhiga kanisa moro ni Kenyatta University SDA. Koro SDA ni wagologa pes chiemo semester ka semester. Koro mano awachoga niya agolo kaka tithe. Kata ka nitie mchango moko migole kanisa nyaka gol koko Nyasaye ogwedh tija. Mago kende to gima no motivate en ni mondo koro kawuok oko chieng' matieko university kabed gi stress, koro achako wacho ni ang' nagol pesa kanye, asetieko skul aonge tich. Wacho ni wachako wala ni koro mondo katieko onyalo bedo kata wala moro maduong'. Koro mano nikech ok adwa wuok e university kaka nadonjo. Like ing'eni university en place of networking. Koro nyaka ng'era gi ji mang'eny, wala ni mondo ogrow. Koro kawuok oko kik miya tich mang'eny. Erokamano ahinya. Iwacho ni kama idhi somo paro mopogore opogore, romo kod oganda man gi lony mopogore opogore, kendo kanyo miloso osiep minyalo bedo godo e ngimani kata tok skul ni odhi chalo nade. Marion, ibedo kanyo ka itiyo tich makelo rowere nyithindo manyiri kamoro achiel, kata ka ikedo ne ratiro magi e chenro mopogore opogore, kata kodoko ni isomo to chenro gi osebedo ka goli nyaka oko mar piny Kenya ka idhi TWAK kendo ka iloso chenro manyalo konyo nyithindo manyiri machalo kama. Sigana miwinjo ka wuok kuom rawera ma bende pod nie sikul, mano ka ike mar 2 Jena Dhiambo, omi paro machal nade kuom nyithindo kata jopuonjre mantiere sikul to gitimo gik moko mopogore opogore mondo mi giyud yuto to pod giyudo lony margi somo bende gintie ka gidhi somo. Anamor ahinya nikech wayudo ideas mag nyiri ma pod somo to tiyo. To koro golonwa intentions mag manyo sugar daddies gi benefactors ma wang'eyo ga in courts. Koro gini miya motivation ni activism watimo tiyo to kelo the benefits. Waneno benefits kuom nyiri gi ma wan godo e set kawuono. To ayudo ka most nyiri mathiso be bedo motivated ka gi grow up, gidonje mbalariany to ging'eyo ni anyalo timo business kasomo, tanyalo timo gik moko achiel 2 manyalo kelo pesa, to ok manyo shortcuts mag manyo pesa. Nikech kata recently wan gi cases moko ma ok mit ahinya, cases makelo wich kuot kuom nyiri, cases makelo problem gi pressure. Koro anamor ahinya nikech nyiri ma wan godo ka act as an example ni nyalo timore. Wan kaka nyiri wanyalo time, wan kaka nyiri wan capable, wan kaka nyiri wan gi energy mwanyalo tiyo twasomo. Twatiyo maber, twasomo maber be. Wayudo nyaka first class. Faith Melvin nika. Yes. Faith Melvin, wacho ni kata kisomo itieko gik mopogore opogore. Iwinjo ka Tony owacho ni en e class en otimo gik mopogore opogore mag siasa ntiere karka. Nitie gik moko ma oganda nyalo bedo ka penjore ni kisedhi e mbalariany. Ntiere gik ma donjo ni kata ting' ma medore kuomi. Ponono gik ma kamagi bende isebedo kineno e alwora. Iwinjo kata ote modonjo
jok manie mbalariany masiro jowetegi mantiere dala, mantiere classes mapiny, mantiere primary, mantiere secondary. Gik ma kamagi ka paro donjo, iwacho ni nitiere firstborn, pressure osebedo ka chal nade? Mano mar duoko lwedo ne jonyuol, kata mano mar siro somb nyithiu mamoko, kata ka gintiere kata wede moko mantiere. Iwacho ni ero nyarwa osedonjo mbalariany, ma nyar ng'ane makayo ma sembo kacha, ma odhi okolal Mombasa, ma ni Mombasa to ero koro somo mbalariany ma Nairobi. Osechalo nade? Pressure machalo kamae ka isedonjo mbalariany kendo nitiere kar ka kendo ting' nitiere kuom. Ok anyal wacho ni like pressure no na receive directly. Pressure no biro in a very indirect form. Nikech an onge chieng' ma nose nyisa ni koro onego achul fee ng'ato or something. Koro in kaka in ema imiri pressure on your own. Itemo kete as if ni koro kaka tiyo ni we aorne kata jalupna pocket money. Onge ng'amo nyisi. In ma imiri pressure ki in mondo ing'e kaka i-manage pesa no. Makata korumo. Itie meme moro mananeno just recently. Ng'ato wacho ni si nimekuwa na 10,000 sahi, imebaki 3,000, nimetumia aje? Koro kata ka pesa rumo, pesa miyudo no, kata profit no, kata korumo, i-count. Ningeni out of the 4,000 mana antie gocha, na oro ne owadwa kata 1,000. Ingeni mano ise make a positive impact. Kata ka moko go koro itimo go gik moko like magi, koro you don't feel guilty. Ingeni nitie guilt ma be and self-imposed guilt. Onge ng'ama nyisi gimoro, onge ng'ama kwedi, onge ng'ama wacho kata ni itimo marach, onge ng'ama wacho ni itimo maber. Koro in ma you impose the guilt on yourself. To koro ineno ni kaka nasewacho ni atimo ga gima kamae ni, there is something that the family expects from me. Nikech nitie kaka the expectations magi gi kaka the society. Nitie some expectations ma society nitie go kuomi kaka jambalariany. To like you cannot escape that. Kata king'eyo ikia, anyalo wacho ni gin mana gik ma automatic. Nitie kaka society view ng'ama osedhi university. Gintie gi expectations ma gi expect from you. Koro kaka in owach ni kaka josiasa gi dok dala nigo picha gi Babu Owino, nitie expectation ma jogi expect ni kara ng'ani oseromo nyaka gi Babu, koro dala kuno ang' ni gony ji makati onge pesa no. Mana kama pressure donje. Mano kama pressure donje. Nikech koro ing'eni wan be wantie gi social media, to josiasa gi update kila kitu. Ka giromo gi Babu Owino gisego picha gikete mbui, ka giromo gi Kenya gisego picha gikete mbui. Koro ing'eni the society, the media, the what never forgets. Koro ki chopo dala kacha, koro iniji parade ka ng'ama oya university. Koro ji be ok bro nyisi, gibro ng'iya like ng'ani dong wuotho ga gi Babu Owino gini, dak osegonyowa. Ema koro iromo gi ng'ato e ndara to penji ni wuod ng'ane, to tinde dak inyiew na skari, to en okia like nidhiga kuno mondo yud basari, chul fee. Neni jikia. Koro in kise donjo in the field of side hustling, to it is you've made it known to other people. You'll just have pressure left, right and center. To nitie status moro kata ko kiketi kanyo, ji broketi kanyo. Like they'll view you in a very different way. Giwacho ni kata ingeni kaka wan joma neti hotel, ng'ato ok neni ile environment ma itie cha, ng'ato ok ne big deal. Koro in ming'e the pressures, the challenges that you face kitimo tijino. Lakini ji dwaro ng'iyo the end product.
en product en mane pesa miyudo kono. Koro wow, let me just say the society doesn't really care what you go through to make the money. Gin gima gidwa neno ni pesa no titiyo kode nadi. And sometimes you really wonder can gikonyi make that money. Andrew, akili yetu wakendi. Wacho ni, gima Faith Melvin wacho ni anyuola kata jopiny nyalo bedo gi paro. Gin koro ting imiyo ji ma opogore kendo nyaka sani onego bed ni ineno thuolo ma intiere godo manero ni tijno ochopo kare. Manya bedo penyo mopogore kod mano bende mosebedo katimore achiel kachiel. Koro ka kori pressure gi kaka ineno chenro mopogore ma jopuonjre yudo. Ineno ka japuonjre mana kuom ranyisi nyalo kata kona e thuolo mari ka intiere tich gi e thuolo ni ka isomo anyuola osiepe mantiere kar ka. Ere kaka irango ni adier i-maintain social life mari mar somo ni kare, mari mar loso ohala bende dhi nyime e yo makare. Ma pod idhigo nyime nyaka sani. Mokwongo Cleophas abro wacho ni nitiere jawinjo mopenjo moro kata mowacho ni iyudo ka japuonjre kose donjo ohala kata yudo tije moko mabathe to giting'o ngima malo. En adieri makende ni ng'ato manyo pesa mondo mi kik ngimane obed machal. Nyaka oket lokruok emomiyo wamanyo pesa. En mana ni gima muhimu kanyo endo kata thoro wachen ni pesa miyude ni itiyo kode yo machal nade. Mar ariyo, pressure nitie. Ang'eni kata sani kawuok kae ni to jadala dhigo chanenwa ne nie TV ornwa gimoro. Winjo. Bole gimoro. Gisene nigi sut ka. Gisene nigi sut ka. Pressure to en gima ntiere. To luwore kaka, first of all, nyaka prioritize yourself. In owuon pesa gi gikonyo yo machal nade. Kuong gikonyri mondo kikony jok mamoko. Koro obire yore mopogore mani gima nyalo wacho. Yes. Erokamano ahinya mago paro madonjo mopogore to iwacho ni e kinde ma itimo weche gi kata gibed mag ohala kata ka intiere kod giyo machal nade, ting' mane maduong' mantiere kar kacha mamiyo idonje gima chalo kamae mar konyo oganda jogweng' kosi donjo kacha mondo mi kata kitimo ohandi moro tigeto kom moro kosi itimo tijno gi ageta mane kata gima ne miyo idonje tich machalo kamae. Emmanuel korka kori somo nitiere karka kinde oketenge ng'ato penjo ni kinde ma ichako timo tijni gi kinde ma ne okitime pogruok e duoko magi bende nitie results magi ka irango semester mokwongo semester mar ariyo ochal nade e kindego makoro duoko biro yudo results magi koso gin mabuogi gibuogi yo maber koso gibuogi yo marach bende buok be inya buok kendo duoko maber korka kori Emmanuel ochal nade? Yes, an korka kora nyaka nachaki results academics to meka to beyoga makata ka onge class to jitimo penj kata kaleo to nyaka winji ka ng'ane penjo ni ng'ane pok obiro to pok abiro nang'o nikech mondo kata ka ne iye kacha to nitie kaka en gi formation moro koro gigi duto te watimo mondo omiwa tich mayot mar dak. Koro mondo mi gima chal kamae atim en ni samoro kane pok achako nakwecho to koro aneno ni kwecho be kikwecho ahinya inyalo miyi nying. Koro aneno ni koro kar mondo omiya nying kech ng'ato biro wacho ni ng'ane kwecho ma puth ber koro akoni koro mondo kik ng'ato compare gi puth to mondo achaki gimoro manyalo miya yuto moro. Koro naneno ni e skul ka yuto mantiere ji ose exploit. Koro akoni an koro we atime mopogre. Koro awuok tadhi be mana machiegni gi Nairobi kae manyalo dhiye. Koro amanyo puothe takoni an we apur mondo ka at the end of the month an gi gimoro matin to seche mi in gi pesa e ofuko be kata ki iyawo PDF tinyalo somo nikech seche ma in gofuko nono PDF ok yawre e campus waluongo ni kuinama. Koro seche mi iseinama glucose machopo e obwongo onge. Koro mondo mi glucose ochopi e obwongo mondo obwongo osom PDF
nyaka ibed gi gimoro ofuko. Koro emomiyo naneno ni adhi amany gimoro ofuko kika kwechi. To through that, it is, I call it intrinsic motivation. Ok kata ni koro ni aneno ka ng'ato timo, koro an be akoni atim. En gima self-driven. Koro kata jowa gi bet kama nitiere ng'at moro mose gombo timo gimoro. Kineno ka en gima kitimo to kelo positive impact, anyalo encourage ni mondo itime. To kapo ni kitime to negative results ema wuok, itimo gima iluongo ni substitute. Koro iweyo mano, ichaki dhie machielo, makitimo to mi positive results. Yes. Mae ohandi mokwongo ma itimo, koso ni chako gimoro to iloko paro? To ang'o ma kelo paro machalo kamano? Okwongo, I was a politician. Niwe siasa? I don't think if I left it. Yes, maybe I'm on a break. Koro, wabedo a student leader KU 2021, 2022, 2022, 2023. That was also a source of income. Nikech kata kwang'iyo Kenya waka, politics is a source of income. Mano be kata gima sirikal timo. Koro kane ochopo term, nikech constitution be opogre in each and every institutions. Koro ibro yudo ni nitiere kama kisechope, to koro you can't continue with politics. Koro ikoni, let me give room for this younger generation as you exploit outside, so that you create room for others also to thrive. Koro naneno ni mondo awuog oko, awene ji katoni gini, mondo gin be ginyagrego. Koro amiyo gi mana advice achiel ariyo adek akone ni timo kama, mondo gin be gibi ka wan wasudo mbele. Nikech koro seche ma in mbele to iwene ng'ato thuolo, en be inyalo ore me otimri nade, okonyi. Koro mano ema nachako godo, adonje agribusiness. Yes. Erokamano ahinya. Tony, siasa chudo? Siasa chudo. Nyalo miyo Ngima wacho diere wacho ni en somo kod tiyo mantiere kar kae, to nitie ng'ama wuok e skul sekondar kodonje mbalariany to penjre kacha ni ne nedboy e skul. Ka nedboy na Nelson Opiyo nowuok e skul kodonjo odonjo e university, to duogo paro mana ni kaka ne nedboy cha pod nyadhi mbele bedo headboy. Oyudo ka pap opogore, siasa magore kacha opogore. Gimobedo machiegni en class rep, to bang' mano ji dhi mbele. Class rep nioro gimoro matin, anto nokorna, kata kamano adhi nyime. Nioro ma credit ka, gik madonjo kar ka. Tiyo, inya bedo gimoro ma ichuli, gimoro ma ok chuli. Kata kama nya wacho ni adieri, en gimoro ma ng'ato nyalo kawe sane mondo mi odonje kinde ma entiere e mbalariany. Okay, siasa anyalo wacho ni siasa chudo, nikech nachako siasa ka ja klas 4. Asedonjo siasa. Kana donje klas 7, nabedo elected, mani iluongo ni gige jo primary, iluongo ni primary politics. Nabedo elected CS education, ma represent Nyanza region. Nyanza region. And by then, election manotim mar Nyanza, notim Kisumu boys. Then nobiro Nairobi. Nairobi school manitim mar national. Koro mar Nairobi, to koro nigo e table. En koro ka nionge connection to kiyude. By then on kama head teacher was the KEPSA chairman, Nyanza region. Doni no kobiro Nairobi koda election. Ne wan gi wuoyi moro luongo ni Clinton Chase. I think sani en UN. En ema ne en deputy president by then. Koro by kanyo ne nitie allowance. Sasa mwadhi tino komiu allowance ng'ato ka ng'ato 5,000 at the county level. Kasta donje high school. Mano primary ni 5,000. Then at the high school. Intichi chako chon. At the high school to adhi adonje siasa no be mathindi o agoye tawe. Abire koni. Koro e campus kae nachako at 1.1 as a class rep. Asedhi to kaka neno kaka koro KU ka in congress kako waja gini nosebedo congress ka. Gin congress michulo.
per month. Mok ni gitimo ga ni anena congress gi nying. And there are some allowances mabegi yudo. Sani kamina neno orito pesa mar honoraria. Ma en be ok en pesa mathin. Mane bro mi. And kagin kuja gin gi advantage ginyalo chiemo nono. And like other comrades. Manyaka ina kaonge pesa. Koro an mane umiawacho ni siasa chulo. Kasto king'iyo SGC wa gin jok moko michulo pesa maber. Nonka president ichulo 16,000. That's a big cash. As a comrade. Yeah. Kaini school. Tichuli 16,000. Ichimo nono. Kidhi office BSSC. Sani endi chae ni kanyo endi. Kidhi gipi mimodho. Inyalo kata nindo kechiri. Jomoko inama. Kore gomio. Mane omineno kaka giwuok oko. For example, I can make example with the former president Kenyatta University, Teddy can obedo secretary general, then obedo president of the campus. Then from there, obedo appointed with the president to look for the national disasters. The committee, no. Mama no be another job apart from that political. Mar school. Koringini oyudo pesa. En gino matimore to nyalore. Aya, nyakoro mo jwanda ko sekalo 40 kod 2 wadhi nyime. Ichudo, jomoko chudo, jomoko ok chudi. Jomoko bende ka wuotha in gi allowance matin, moko bende ionge gi manyo, ohala michako iwuon bende ineno kaka iluwe ka jen kachel koda ka owaja kod Andrew Ndego kae waneno gi achiel kachiel. To koro bende penjo sega penjo duto to duto ang' duoka penjo ni kae to bang'e wakawo wach maru mogik ka watieko chenro. Achako di Stacy Marion. Be ng'ato Marion Stacy, yes, mane kaka iwacho donge. Marion Stacy kama intiere be ng'ato sekoni ni iweri gi wuotho mang'eny isom. Kumora amora magino osebedo ka romi akianga mosekoni ge kanye to kata kamano bende paro segabiro kata ini wuoni sega wachni ok abede pinchi moro asoma gosena asomo podi ka giga dhi go nyime. Weler ni wach ni Cleophas. No kawacho ni ok asomo. Ase no kanyal timo gigi kokan disciplined, kokan time conscious, kokan with integrity, respect gi charisma. Koro nyaka nabed gi gigi te. Emomiyo na land most of these particular volunteering activities organizations madongo. To kana ne first year mana bede jatend jopuonjre no nan class rep. To class rep tijen coordinating classes gi attend classes go. Koro seche moko kana onge class, my lecturers would know ni aonge class. To nan gi explanation ma legit. To kana donje third year gi fourth year na bedo gi discipline ma koro ma high tech, ma koro nan gi kaka leverage kaka donje class gi kaka wuotho nikech on Thursdays gi Fridays na onge ga classes. Koro nan gi anyis organization ni on Thursday gi Fridays, Saturday and Sunday I'm available. Koro wach somo no tang'eyo ni nyaka som nikech baba be nyisa ni koka somo to onge ng'ama dhi somo na. Koro nyaka somo. To wach somo to asomo Cleophas. Kiki wache matek. Ero kamano. Wache de somo to ber. Somo to ber. Mano nyaka waluwe makare. Kero ka wantiere karka ang'wa yudo nyakoro mogajua kama intie kacha ne yudo gi machala. Awa chini penjo wada duoka wate. Mana Melvin. Karikan bose koni ni isomo wala ni kosoni timo chini ya maji. No chal nade. Mondi jonyuol longe ni timo mama nonge ni timo tich machalo kamano. Ka in school. To no wacha. Mama wane onge shida mora. Kama na yudo challenge ni during campaign times ma 2022 cha. Nochako late 2021. Koro ndalogo I remember nantie 3.1. Ndalogo kawinja ni baba nitie Kisumu. Asero akolada. Nabiga ka baba. Koro every time azimio nabiga. Mochopo time moro ma classmates garo nyisa ni wach kwayo nos ni iwe
beda ni piny so like mano kende to an okna nene ka gima en challenge. I took it as a positive challenge nikech ingeni somo to nyaka wasom mana nyisra ni dina somo unit moro kanyo mano dhi koda marach dina kadhe dina yudo gima dwaro, so that was a positive challenge to me. Erokamano ahinya, mano kama ntiere kar kae kona kane atuda kod Joyce Oduor ka entiere wach mar masira mar mach manokel kod gas mano muoche gwenge ma Embakasi, entiere osuptal mano ma Lucy kama bende atude kod achiel kachiel yor simu okono nyaka sani chal mar wach en mane. Joyce Oduor oyawre, erokamano kuom bedo kodwa ka achiel kachiel. Lene nyakora Ramogi Jwang' ni chal mar wach en mane nyaka sani masira mar mach mano neno ka ji 160 notere nyaka osuptal no mano mar Mama Lucy kama moko ariyo owito ngimagi ka gintiere osuptal no mano mar Nairobi West. Nyaka sani chal mar wach en mane kod Joyce? Erokamano ahinya Leopas, abiro ni achiel kachiel kantiere od thieth mano mar Mama Lucy Hospital mano bore Nairobi kae, kama bende kaluwore kod telo mar osuptal no wawuoyo kod daktari mano jatenda mano od thieth mar Mama Lucy Hospital, Dr. Martin Alfred Wafula. Onyisowa ni nyoro gotieno ne giyudo joma ne owang' kata joma ne oyudi e masira makamano kata joma masira makamano nojuko maderom 169. Nyaka sani gitimo chenro mar thiedho jogo to nitie moko kuomgi mosewuok osuptal. Kata kamano nitiere jomoko mane oyudo hinyruok ahinya e masira mar mach manotimore e kar dak ma Embakasi mano bore Nairobi kae. Jogo mane nitiere kod percentage mamalo ahinya mar wang' ne otergi kata ne gibedo referred e od thieth mano mar Kenyatta National Hospital kaachiel kod KU Hospital. Ka nitiere ji 7 mane nitiere kod kiwango mamalo ahinya mar wang' mane oter e od thieth mano mar Kenyatta National Hospital. Ji 17 noter e od thieth mano mar KU kaluwore ni ne gintiere kod kiwango mamalo ahinya mar wang'. Kata kamano kaluwore kod laktar Martin Wafula ma bende ochung' ne od thieth mar Mama Lucy Hospital, giwacho ni nyaka sani pod gitimo chenro mar manyo jomoko ma ponono noyudo wang' to pok ochopo od thieth. Nyaka sani giwacho ni gintiere kod ambulances 7 ma bende koro gitiyo godo mantiere standby kata ochung' achung'a kicha mar manyo ng'ata ma ponono ne ojukore e masira makamano to pok ochopo od thieth. Wacho ni nyoro gotieno ne gintiere kod ambulances mago maderom 15 mane gitiyo godo bar mondo mi gires jogo mane nitiere e masira makamano. To ken mana mano kende Cleopas, nitiere jotelo mopogore opogore ma bende ochopo e od thieth mar Mama Lucy Hospital kae mar mondo mi ginonane kaka wachalo. Wantiere kanyo kod jaod bura mano mar Embakasi East mano Babu Owino ma bende ochopo e od thieth ma Embakasi kae mar mondo mi en bende obi ononane gino ma bende notimore. Kata kamano giwacho ni masira makamano nobiro kaluwore kod lori moro ma bende noting'o gas mane omuoch otieno ama bende noyudo ka joma thoth ahinya ne nindo. Kata kamano wacho ni nyaka sani pod gitimo chenro mar nono kata gibiro bedo ka ging'iyo kaka inyalo tiek kata inyalo tim nonro matut mar yango gino hie ma bende ne okelo masira makamano. Kata kamano Babu Owino korka kore wacho ni obiro bedo kokonyo ahinya jogo ma oyudo lal mathoth e masira makamano. Kwacho no biro chako chenro mar gero udi moko ne jogo ma oyudore e masira makamano kaluwore ni mwandu mathoth owang' e masira makamano. Kopogore kod mano, Senator e kaunti ma Nairobi kae Edwin Sifuna bende oloso kodwa ka wantiere od thieth ma Mama Lucy Hospital kae. En bende ochwalo ote mage mag kuyo kaachiel kod lit ne familia ma bende owito jogi e masira makamano. Kata kamano giwacho ni masira makamano manotimore otieno response ne ber ahinya kaluwore ni nitiere migepe mopogore opogore manonywako lwedo mar mondo mi gibi gires jogo mane ojukore e masira makamano. Kata kamano Senator e kaunti ma Nairobi Edwin Sifuna bende wacho ni kaluwore ni obetga e kamiti mano mar teko e Senate kata wacho ni gibiro bedo ka giluongo duol magayo bech modhi e pacho kae mano EPRA mar mondo mi obi ononane ni to gin kembe mage ma gichwalo ne license mago mag bedo kod kuonde mag jazo gas e pacho kae. Ka bende wacho ni ok en gino maber ahinya ka kembe moko ma imiyo license makamago to ponono gintiere kuonde ma ji odake gigo ma ponono kelo masira makamano ka gigo omuoch e kama ok ni kare. Jaod bura ma Nairobi mano Esther Passaris kata Women Rep e kaunti ma Nairobi ka Esther Passaris bende ochopo kae ka nyaka sani en bende ojiwo okumba mar thieth mano mar NHIF mar mondo mi ogol pesa mapiyo mar mondo mi okony jogo
mojukore e masira ma kamano. Kata kamano, pod wantiere od thieth kae, bende waloso kod jogo mano yudore e masira ma kamano. Moko kuomgi ohinyore ahinya kaluwore ni bende giwacho ni onge gimoro amora mane ginyalo reso kaluwore kod masira ma kamano. Pod wantiere kae, pod waloso kodgi, waluwo chenro ni matut, kendo wabiro bedo kwakelo ni nyaka Ramogi Ajwang' weche ma bende pod waporo kowuok kae achiel kachiel. Cleophas. Agoniro kamano ahinya Joyce Oduor lero yo makare med bedo akicha ka elo weche ma muoch kata matuchno aka owuoke e gwenge ma Mama Lucy ta nyaka jotelo medo donjo kar kanyo. Eric Obenga ntiere kamachielo ko oluonwa gik matimore alwora ma Embakasi kama nyaka sani oliekonwa kaka ni jaloso elo piny owacho kata elo sirkal Isaac Mwaura osechopo kar kanyo alwora ma Embakasi kendo koro onono kendo oneno gigo mane otimore kacha otieno ma piny orugodo kawuono mano ka saa 5 mar otieno mane masirano otimore e gwenge ma Embakasi. Nyako Ramogi Ajwang' thuolo marwa mar twak e chenro mar mbaka oromo bende koro biro karumo. Wadayudo wach mogik achiel koda penjo mana penjo somo be osekoni ni somo iwedi gi wach tich to niduoko gi nade. Wach mari mogik gi jip midimi ujende gin mage ng'ena ng'achako batha kae to wach machopona kar kako tenre koda wach mar masira mar mach yangore ka ni ji adek koro osewito ngimagi mano ka mohewo ji 200 oyudo hinyruok kaluwore kod mach masira mar mach machalo kamano. Aya mano gima ntiere kar kanyo ma pod wamedo luwo e yo makare mano kaluwore kod jalup ogai mar obila ma ntiere pacho kae Douglas Kanji ma bende koro chiwo ler machalo kamano kowuok e alwora ma Embakasi okinyi ma kawuono. Nyako Ramogi Ajwang' wayud wach mogik sani kaeto bang'e ang' watieka chenro ka wawuok ka achiel kachiel. Andrew Ondego bende okoni ni soma tich bobiro an osekakona kamano nosekona kamano chieng' moro ni soma kitieko tich nitie Kenya kata kamano nadhi nyime gi timo gi duto somo gi tich mari en mane to ote mari ne jok matemo somo to tiyo to ok nyal ote mari en mane. Anyalo wacho ni wuotho ok rach luwore ni gima rach en ni kiwuotho maonge gi thoro gimomiyo wuotho. An wuodha ni endi momiyo nachulo bills maga machulo school fee. Ang'eni nitiere ji adek manyalo nyisi ni we wuoth di som. Mano kama oting'o janyuol, lecturers magi to gi jok mitimo godo weche mag ohala. Jonyuolna ne okawo wachni maber. Jok matimo negi ohala sama biro iri ok abiro iri kaka japuonjre. Abiro iri kaka johala. Koro ok ding'e kaka an japuonjre kana ng'ama nade. Koro an abiro iri kaka johala. Jopuonj owuon mano nego bed ni nyisa ni settle mondo isom wek wuotho. Gin owuon I had a very good rapport kodgi kendo gin ema ne gimiya connections mag weche camera work, weche mag voice overs go. Koro ote mara ne jopuonjre ma chano gombo tiyo kata ma pod somo to onge gi thuolo mag tich. Mokwongo nyaka ibed create good rapport, bed gi winjruok maber gi lecturers magi nikech jogi eke mabiro miyi connections oko kaendi. Kasto mar ariyo nyaka ibed gi ng'ato endo man gi chenro mong'ith kata strategies ma owinjore mondo ing'e gima idwa ni mondo mi achieve. Tije ng'eny ma ng'ato nyalo timo sama ng'ato somo. Inyalo kata yawo kinyozi e skul, inyalo liedo. Inyalo yawo kata salon e skul, inyalo liedo. Inyalo kata yawo weche mag timo printing ne nyithindo e skul, mago te nyalo timore. Tije ni ng'eny. Kamano. Yes. Erokamano ahinya. Wadong' gi dakika achiel. Wado tiyo godo kuom welo 5 modong' kar ka. Uti kod sana yo makare. Kuchopo kar kanyo obedo kwa tieko Jena Dhiambo. Wach mari mogik gi ote mari ne rowere mane skul to gombo tiyo ka gisomo. An gima nyalo nyisogi ni like kidwaro gimoro dhi ne, like if you want something go for it. Mano gima nyalo wacho kende to iket kibet janyawe tiji to ing'e kaka balance somo gi tich. Erokamano ahinya. Emmanuel Owaja. Wach mari mogik. Ma tieko go awacho ni e piny kae ngima en kaka ng'we kede. Kosemi kedi to koro chuni ni nyaka iringi. Koro ng'ata moyudo thuolo moro amora manyalo kelo ne yuto e yo makare kik owe thuolo no dhi nono. Nikech thuolo no kodhi nono to samoro thuolo no ok chak duog kendo. Erokamano. Erokamano ahinya. Wach mari mogik kuomi Tony. Wacho mana ni kaka ni wacho ni be osekona ni abed piny som kaka. And as long as ni GPA na as it stand now wanyalo keta graduate gi first class
onge gima ng'ato nyalo kona. Koro atimo gima awinjo ka nyalo timo, as long as ni gino ber, onyalo miya pesa mane matiyogo, mabe ok akwaye nono, be ok akwalo mare. Koro ng'ato ok nyal kona gima rach. Koro to motivation manyalo miyo ng'ato ma koro nyalo neno oko. Nitie gimoro mana neno is a proverb mano obedo created soon. I think poko trend. Never match how hard it is. Never hustle with your private part. But man, to the ladies and to the men also. One gi sugar mummy soko ka. Gidwara comrades. Gina woganyo. Kidhi kuiva launch gina kuondko. They're just cycling around. To nyiri. Aneno gi nyaka ke yuko chacha. Yomo gi BMW. Koro mano kende motivation. Ero kamana ahinya. Iwinjo ote modonjo achiel kachiel. Faith, wach mari mogik. Wach mara mogik anyalo nyiso comrades ni hard work is the way to everything. You can't just sit around waiting for manna to fall from heaven. Koro wakasre akasa tujitume. Ero kamana ahinya. Marion Stage, wach mari mogik potieko. Anyalo wacho ni inyalo bedo hard working in wrong direction, koro manya direction mokuongo kati hard work. Yes. Wach malewa ahinya. Nyakora mogi jwangi winjo mane miwinjo ka kawe ting'e ti kode ngimani ka japuonjre kamoro amora ma intiere, bed kod odiochieng' makare. Jogo matimo chenro mopogore opogore, mbalariany, sikunde, kuondegi mag tiegruok mar mondo mi giyud yuto, puoch gi pak mondo chopnu. Eru kamano ahinya kuom bedo koda e chenro mar mbaka oromo manachako saa 3 nyaka sani koro watieko. Isebedo koda bende are okinyi saa 12 na chako kodi ka weche manyien nyaka sani ma koro watieko chenro. Saa odong' dakika 3 kende to romo saa 5 ma onyango seche mag Afrika ma ugwe. Lendo makamagi isebedo ka yudo kendo ero kamano ahinya kuom kete kar kae. Jogo duto mokelo chenro biro ne yo makare, moting'o kanyo director Bob, Geographics, Rosie nitie kanyo, Ansel kaachiel koda ka Milka. Eru kamano ahinya. Jo mak picha mabende nitiere kar ka, wan gi Liz, ero kamano ahinya, kaachiel koda ka Lawrence. Jo digital Betty, ero kamano ahinya bende kuom kawo chenro ni tero nyaka e mbui. Kadipo ni ileo mokido chenro ni wang' sa, dhi e mbui mar Ramogi TV, idhi yudo gi kong'adgi matindo tindo. Iwinj gima Jeno wacho, iwinj gima Emmanuel wacho, ine kaka Andrew Ndego loso kaachiel koda ka Tony ma KU, kaachiel koda ka Faith Melvin koloso kod Marion Stechi e chenro ni mar mbaka oromo. Yudo gi mbui wa duto te mag Ramogi TV e Facebook, kacha i-followa, YouTube i-subscribe, iketwa kacha notification bell marika ni on, tiende ni ka waketo video mora mora kacha tiyude e yo makare. Nata e chenro makawuono, nyinga Cleophas Oluoch, jagisumo kanyakwar mokiewo nyaka sango. Bed kod tich abich mayom, ma smooth, e yo makare. Ibed kod weekend mokwe. Johera magor kogalo, jorade pap kagora kore kod Police FC. Buneno entry fee ni adi 3,000 and above, 1,500 ka intie kanyo tiyudo terraces. Oriti masani.